Pini. Bolo ke. Kura dia lo mesa ka mesa ni non, kara ka diu de le maka. Onya ka kina ndengia, onya ka kuru na. Ne mati. Awe yo nen mari. Nya. Aruda. Na dia ada gol kabur gol lagi ni. Ai. Ba, Nango. ma bengza kwano. To me. Rune ong ni ot kan. Na in minyiso ba mo kia. To hen kwa na mane. Ai pudo ta haul. 1 + 1 nyisa. To tanga ne to gima to ondik ni kan. Ta angane i kata na to o pesa school vya chulo to han ma chaka puonji. Puonja. To hato mai dito o penyi maber. Ni 1 + 1. Yana di. Hiene no kaka sani. Hochoro to ka alenda. Sani koro 1 + 1 bedo 11. Iwinjo? Ndika. Ere to pensindi. Yana war. Ai hidi ma ke wi winjo. We. Hidi ma ke wi. Hi odo. Bas. Koro okoni ma koro wadwandi hike. Koro 1 + 1. Neke joko ochor ka kalenda. Neke jodi hinge wach ma corona. Koro en 11. 11. Ani 11 ne mandiko ni. Ai to koro gisani mayo openji gi Kiswahili so o mane mo on the Kiswahili so homgin Anazo mo gise songo. ye hare so som 1 + 1. 2 + 2. 3 + gina 3 + 3 nadi 3 + 3. Donga biro ni nyisa kia. mano ta 13 iwacho ni mano 3 + 3 en ta 13 he -2 3 te he ka 1 tikete bath 3 machielo no to bedo ta 13 iwinjo neke 3 achiel ok wanyal wito oko iwinjo mano ndikany Iwinjo separate. In yuda manyaka nini. wan ka wan mwa In yuda manyaka nini wase yalo buche matek. Para ni chincha ma Joshua go mino de gimberu. yo matugicha no bayo mara No bayo marach. gicha nyalo kelo to Joshua would jo kamarire jal mo fu location ni makia kuma dite. kaka time gadie Daki nyalo bagi mbele. Kajako. Odi tuo wadi. Iwinjo. Joshua ni en cases ke kinga kinyo kelo case. Kinga kinyo kelo case. Wang ni adamo minoda mayale ano kachaka yale Joshua. inyapo kitale Ai ya wanga nyalo chuma lo mapoka gwe to chiko tamu wasani kata nduno ngato chief ok nduno kanyo to no timo mara Chon ta ogene ka chief kana bire dala. Ndalo mwadhi mako wudi njoko deji. mako wudi njoko deji Gwen no gol ka gimaru. Ema ko ilawo make To chon ta ogene ka wan chief ma chokende. Ni oko kunye dala chok. mano peso se Chokende. Diang de. yonge rak To ni sani sirikal loro nani kata ngato kanyandhuno. To ngato to kosen mabus. Ni kanduno tidonjo. kaka kes momo chi wud meme chi wud meme okine ko biro ka okelo chuore Margarita ne rai. Ngan Margarita ne rai. Chiwun meme na sekwero. noko ber Mama cha mama mol. Ineno kae kata beni pokwa kitu ka ko sani okine kae puodho. To kae puodho nyaka rawe office ang'e office dina. i confirm kaka weche ri Ni ka kibet mathindo dhako biro kafe ko ume. Kibet na dhako biro kafe ko ume. Chuori ogo ni baruplo. Dhako no se mi baruplo. Ngamo gama gam.
Ng'ina kes moro mane wayal go Chiwuod Mbeka. Chiwuod Mbeka mang'ane Masabit. Ne en tarik adi? Tarik 11 dwe mar ariyo. Dwe mokalo. Nya winjo ni dwe mar ariyo chien cha. Giyudo pes ni angi chiero bura. Yande bura to noserumo. Gichiero bura somna ne kaka nong'ad wach mogik. Chuore ok nokwalo mena mane kes mane odonjgo. Koro ng'eto ne wang'ade nang'o to kaka ochieri ni wadwa omegi kume. Justina. Omena ariyo. En gorogoro ariyo. Mang'ich. Nomo e dho nam. To chuore okawo. Chuore ofualo. Obiro atok ni wacho niya okwalo gorogoro ariyo tinyise ni wadwa ni wang'ad bura sani separate macho kine ka nokwalo ka corona onge sani o corona nitie iwinjo wang'ado bura kaluwore gi nengo corona sendiko bas to moro kendo moro 8 plus 8 koro 8 plus 8 nikech no onego bedo ginane 16 to koro nikech ocho kalenda nikech corona virus ni winje koro ikawo 8 achiel igolo 4 kuome kidwoko kocha bedo 12,000 koro kete 12,000 kan he react seriously ingena hapuonji to wich mang'e chini tang'eni to ma ama mwe mano biro go to obiro kodi nikech ing'eni mokwongo okamor achulo school fee in bende an makoro kena chake ja apuonj mari to ing'e maber ni na akamwi nimekuja nayo itaga ma ama ubetaga ero mai dito aya madorungo e picha ni ogor ka dong magito opijni magle to owachni heka ginoni fafanua ama angalia hii picha ni nini nafanyika hapa donge ma hato guok donge hoga doto opi donge mo penyi ni koro gi kadwa modi hinge mayom koro openji ni hawa wanyama wanagada nini wanagada water iriak easy in serious yes neko water ka topa adni mano to Kiswahili Isandeko. Koro tuition is finished. Koro luong na mama u. Nyati to tik. Nyati tik masiwa. Chana daol ma. Nyau yoma. How comes? How comes ango? Nya hatima nyako onego bed to machiegni to gi mi ingi. Tango motimore? Nyathi obiro to mondo konye to simple multiplication addition arithmetic. Anna te dido na tim teacher dido chiemo bendi dwaro. Diere mana ta wacho ni koro akawa jolra kodi. To wadu ng'ane. Ni jolri ang'o mano timi? Ang'o mano timo mi jolri? To dong ne wuona pio nikech isechako chwanya. Pana idho. Ni hileo ka Kang'o? Kalon. Ng'iya mondi kanyalo leo. Inena ka ng'ama nyalo leo. Ine mane iweyo dwale momiyo nyiri no dagi. Nakonyi malich. Ni go misumba. Ana no emana wacho ni ala love you to. Kasto. Igoi. Nakonyi kori nikech iduongi dhi to misumba kionge kata dawa. Ithi kitoti chuti ndie kudho. To are to in michungo to ba atani ija de to koso ija od ng'at nikech maendi to iluongo ni akamwi ma nyathi ma to ng'ena kamwi puonje nang'o ka en akamwi dronge wuoro kiwinje winje mi puonje
Inda kisenyuolo moro ena kamwidhi to dakisebedo gi mari. Ere mari. Itesa chesa. Ere mari. Ne, eto nya awiyoma. Ingeni okinsi. Nya awiyoma manade, nya Kisumo. Okine ni mer. Imer. Anda ka beja Amerika. No kanya hal beja Amerika. Win. Koro gima ade mo. Mesa itiyo tiji chiemo. Gima ade mo chini. Gimichamo. Gima ade mo chini. Nyathini to onyakinge kama hodhi. Odhi kanye? Okadhi. He. Ere mari. Kunisiem no mari kuma nitie. Odaka. Ere mari. Ere mari. Donge hi ketari ngera rafrod. Jinga ofuo pako fuo. Ibiro pidho. Magita ango biketo to elweti. Kata matin okibiwinjo, onge kata matin. Biketa gi family planning mabam momo oko. Manye mari. Katekto, wadhi ka chief mondo chief bokonywa winjo wachni. Isiko na manento to title lead mandalani. Oto ni kanye to ipane ipi mopacha. Ngata modonjo ka sani e bura kati chako ni corona nitie. Keep distance. Wash your hands. Va mask. Alafu lipe pesa ya corona ndio. Buro chakre kikizwe. Buro chakre. Makutano na karamsisa. Kiswahili tie doku makani wanjo muti. Makutano na kuansisa. Na kuansisa. Hii wacho ni toa ya mask. Nawa mkono. Distancing. Distancing. Abogro ndio hiyo. Kose mask no. Ya? Hiyo. Bwana sani giniraj makili lwa ni onge gino. Kata kama amoro biro kama pek. To nyathine mane yen nyaka rwak mask. Ika bura chakore. Iwinjo nyoro. Arado gi Magdalena. Chiwuod mbuor. Bas. Mawiye pothen. Ntie kaka weche lo moko hawa gine ne abiro limo ukanyo. Ayise ni ebi. Tole uto weche lo wan be dhako bil yalo. Dhako kyalo ema penji niya. Od Joshua ni tinde kwe nitie machalo nade. Joshua tindo nyaka kata mana weche abich kapok obire bura. Ka chief ka wang ne gidagi dhako choi ge. Ha? Dhako cha. Echa ine mane no luoko ni mama chok ne luoko ni lewni kane pok ya mab Joshua oyudo nyako ne oda oke ma Joshua omeda Joshua ni nung'iyo go kure to mun moka nyake odi Joshua ne jakwadh joka ng'ane ne jokombewa bas Joshua ne jokwadh jokombewa to nyako ni ne umbo ka kanye gire mano luoko nano to umbo ko mbewa ka iwinjo ema girade gi Joshua iwi to nyako chara lepo mera macha nyako chara lepo macha wi wang ni ka ngato donja ka separate ni yuda ina geno kuomi ji notemo kosore gini notemo bedo yuda noringo iwinjo to in pod wadhi kodi nyaka sani to pod wabiro dhi iwinjo sani ka ngato donjo kae ka ngato donjo ka gi nyathi oma no donjo ema wanyisi kaka idwa tika ngata modonjo kata go head ariyo igo head ariyo mano donjo head ariyo nyiso ni golo jochiende ma corona kuno head ariyo kisega ariyo tingisa ni chief wan gi wendo koka nyisi bange bange head katu bed nyathi mathin head ariyo mane yawo go bongo de mdu bed ngat maria uyo bed male orizo koko donjo e bura mbele chief ok biye gi wich moyugno belan mana ndiko pi nde kiki wang ni wi loki nen head ariyo head ariyo ngato ka ngato head ariyo mana komi aso yatiwe yawe lakini kaonge head ariyo mano koko donjo sani bende wadwani ka ngato biro ka cases moko mwinjo kiane ma ok nyathina kia ma obedo nade bila machigi manya kibuye ne chendo gocha dong nodhi iwinjo nodhi maji case no ko biro ka to wapimoge wany monitero ngato hospital kiango gigo wapimo ka kinyanya yedhe nyaluo ne tiyo wabiro ngere moko kako obedo gigimo miyo gi complain wapimo ka mwang'end manya tinga buri ngado ka gimidhirit ni koka ko tere lab ke angoge ni magi kuma wo yadh nyaluo mapimo remo cha en andik pi an go ka marubaine nitie pimo maber mali seche godi wacho ni title lead magelo hope mwapure mchele ne kanye hidwa timo nade ti mato nyathi manyako donga teni miya I need a boy I need a boy mi atiyo gi kizungu monega dia
a defend go documents kama pio. Wewe pio pio. Isi kama ni nyathini gesina. Ineno ka Ineno ka ni iwacha ni ni mama to nyathini an karango anjo oswaswaya ni ndiko nying nyathini es birth certificate ni ndiko ni Onyango Joshua Aswaya dong jo kiluongo ni Joshua Aswaya in seche mane wabiro gi nyathini dak ni nyise ni owuogo okoni oken nyathini dak ni lewe momio ni mondo mi obi dak ndika ha to nyinge kaka ndiko ni Christine Akinyi o Joshua mani biro loki ni Jacqueline Akinyi to omne mo gi go sala sore chuth koro nyalo kata lok gi in shida mane ma in go okay appreciate kata atan wach no to okayie to kara watem mondo wadhi ka chief mondo chief utegwa ingene ni ma ok nyathini mano is that right solution to kiyudo ni en mari mano right solution kaki duong ni wacho ni ma ok nyathini mana ka mano akamu with wadhi yo ka chief no mondo chief odhi otegwa mondo wach gino ni ngamo wacho ni wach gi machal kamano embele nyathini yawa ni niko uko niko available we go twende wow chung tuan tem wadhi go idwa ni wadhi si wach no donjo na malit chuluna ka don't catch me like that. I will catch my moods. Wadhi wek don't ango mi wila kama gara wadhi eto awadi hine metaki hiwe ni chief the way chief chief no kwanza ulura seriously binga ko lura chief to ado mon ocha chief no ko unyanya ni nyaki sumo hey no na ni chike manyaka loki biro chi mago tango o magane wang'io ko kanyango matimo anakati ingwana ni angatimu mano ng'ami mako bilani madunyo ni madam dichwo hedadi to kan dam dichwo ambe do ngada chagi nyathini kongi go hedari mano chik maka chifu anyo lok chike koro kik chand jo wadu chifu support man hedari hedari yo ng'ato ka ng'ato nikech nyo lok chik ka chifu chungocha bat kora chwich ok chunge gi dhako iwinjo ngai yalo kes ne chungo kora dhako dwa ingi nan medako tingi magi lweda achiel ka kelini eto chifu to wada to ingene ng'eny en joma hoda mago gin joma anya to joma to hotel mandike wachimo keli adwa ndiko gigo gik miywayo go kwa biwinjo kaka chief kibiro kata ka in gi dwal to pungusa dwal te mibue minyalo chakane ang'o motimi gi dhako ing'e agwenka koro aka tindiko nang'o nyaka sai mani ne wache gima yut nyalo ndiko awuone we wuone podandiko what was statement wach mani wuone mbele wan makoro wasiemo wang' dhako ni lweti mfuko chief hawach gi kisungu kosa hawach gi kiswahili mago bindi goyuru igonga awacho ni wach na gimukel ka ruoth ok biye nono mawacho to ijaduong' malang'ongo kinyabiro kokiwa wacha pungusa dwal mondo ndik statement yawa mape enjo ni to hawach gi to kiswahili koso dok mwanya winjo mwanya ndiko go time piyo nego benadhi bura hawacho gi kisungu long wana wa ago long ang'o wana wago long nga woman omene wach dholuo ni biro kaka iwacho dholuo gigo ok ndikre nwa kisuma madwal ni kata ka hotere ko chief ne chieng no kidhi bet wadhi loko ni wabro oro jaloko no loko gidonje kisungu Joshua tim na piyo to hende kanyo long wana wago long man kama awane mondi kama iwinjo Joshua woman kama outside one my house finding me a kid I was supposed to Timoneti tuition iwe English kid
Iwinjo Joshua. Mang'oni ya. Wachnwa dholuo king'eni dhok no kiwinj maber. Wachako yalo kesadi. Iwinjo. Koko nya wach dholuo to dog nikech mano onge sisi. Ni ok idhi bede kor. Kuwenga ni mondo kapano to yuka. Police biro Kiswahili. Wach minyalo wacho maler king'eni kia Kiswahili kikitem. Ndi gino gi Kiswahili. Iwacho mo. Mimi Kiswahili winjo maber ma. Saa moja nimepita. Mimi nakuwa na mtoto nafanya yeye wajna ne dholuo ada winjo wach maler eka ka police ka okot mache yen machiw ane doda to nya hati obiro to mondo apuonje koda andiko gimoro kanyo apuonje apuonje kuro ago beda de beda de apuonje dhi mbele wa ingene to okuluonga te e bura ni mondo wan kaka wan di sebo mano bandiki in French right marwato disable to idondo rigi dakala agree ngama disable link konyo to chief kate ura ni mameri ketho dala adwa keto kwe odwa aka an garaka ta akoni ochaya wach na gimo mi ochai ne modwa winjo apuonjo nyathi ni puonjo edo owuok oko koro iwacho gima winjo awacho ne nyathini to 1 plus 1 okay 11 nikech kikawo achiel cha tidwoke achiel idong mane plus mando ngamupuonji ofuo malich mando ngamupuonji ato apenji to ochi iwinjo nyakwaro yo winja maber Joshua an Joshua tenin ko huwa biro ka udong wandiko 11 hapa ni mama malawe go panga cha nowe ka wiyo ber nat moko wiyo iwinjo iparna ne nyakwar joko yo nyakishuma ang'e yare chon ilaw na lewni mang'eny na kweri mane yo ang'o motimore pimno mane gi mirimb dagi mano seto ema pani ang'o motimore ine yot ka in ka chief ne na ane yo wongi mo sirikal mama winjo ka inti kelo wach maber sura ai separe tok na wacho ni ina wacho abe Joshua nyalo dala matin wayal bura iwinjo Joshua ngama hade winji moso dako to gilwe eti ariyo to hoja halweti bende to nyiero iwinjo gimetem gine rombe apani dong rombe ka kor nyaga jore ti yaura ka ngodi olag ila de ngi rombe ko tiegi mama ibro luongi e kes ibro luongi ifingene hatua madhi kaunu oka wuondo chuo piala wene mondo nyathini tikelo kana eto puonjo ni puonje tikele kana athini gimomiyo to atakelo nyathini ka eto nyathini to adwa mondo min yo gisante to nying mogik mondik no onyango ni to mane apenji anyinga nga binge nyinga chief moriti ni binge ga nyinga iluonga ni Fanuel Onyango Doyo ya upachi iwinjo nyako ni kapok ikende wala go thum nyaka chosakwa eto koro to ma to poka wacho mano ngama no sedonyo ang'o miero keto weche machiek eto chief afadhali abed misumba don't touch me Dio apenyi nyako ni separate wamielo go thum marach nego beno biro kana chako okane mana tigo ni rungu ete sepeka itemo yawo pache no nyango yeni into ko winyi iwinjo wacho wichi para ne kama koro udu telo digocho choka julu konya ma wan ko kamielo tugore achungi rungu ete ngano nge Joshua ni ngano nge moko ko biro ywana wale fiska iwinjo bisa ochiko tieno adwa mi bath certificate manyathini machielo maber macha nchi fake idwa mi original yadwa mi original in bisa in ngama yo adwa iti tedo ni to tinde wiwe ya hata matema abijichi in bi ngol iwija ka wuoyo nang ayuwo maber to ngano ko gone to no dwa toko generator no complain ni mok nyathi ni mok nyathi to kia nyinga ga en nyinga ma chief mong'eyo
bura ibe ne kori winjo abira kanyo sani toki na abira en kako dhi changi ni yo wang kata koro gine ne kichopo gine ne kaw koti ne moro mancho wacho no twango manyien makotha de kaka nyero monjo kawuono ai chal ge baba ibiro nyuolo chief nyathina ini nyuol chief malopi kabisa ket na kanyo adwa koti moro abie kata 500 moro adwa ng'iewo koti ge go mal kode rume odno furu nyathi chal gi wuon ne kaka wuoth chal gi wuon nyathi chal gi wuon ne kaka odeso wuoth igeno ka wuodhi nyathina no biro nyuolo chief an kata ka thoi gani nyathina no biro nyuolo chief ai wuotho ka inomene kaka otongore ma dhi chepo ai wang tana ok wang tana dieri wacho iwinjo koro in gi metem bugni koro ami ma ami kaka yudha koro sasa nyaka ndiko case ka inodi kuchocho andika case takela kelo kata yalo bila majo swago wangado gi malo to minode ne madong nwa to wang'eyo kaka gamo ne adwa na dia kony nyithindo ka ogo lag diek monde ka anga duogi aonge wach diyo ai gire mama ya ai oge wa ka ngato biro ka ngamo doge futa dok machalo do nganga kes moro ko biro mar nyadendi mo mabet bere te majo na onge wach oge wach an wacho aya ndalo mane ji lawo thum gi nyiri eto ne en cool ma jomoko se lawo go thum koko biro ka ni chieng imbi keta ka gi nyiero gi walo moko manono agima imbe in chief jalweta ni keto walo moko mago yumo mok nyal konyo ane chief maka ngado bura nyathi jaduong gweng ok chak nyier buta ento nyiera koka moko biro ni lando to ngamo doge ka do nganga makata gimo wacho to nyathina temo dageo ni nyathina ok chal kodi ok ni nyuol machal kodi